Akoromo gi maromo ji 17 ma kod obila ka itudo gi kod bedo gi chenro mag rocho yiero ma Kasipul kinde ma jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kod jarit mare nomonji kendo hiny ka kar chung od bura ma Malava. Ji ma pok oyangi bende omonjo nyamburko mag jatend jatend DAP-K Eugene Wamalwa kendo wang'o achiel kuom nyamburko mage ka geche mamoko bende ne okethi. Cynthia Onyango miyowa chal mar arita e kinde mag yiero madundo ma kawuono. Chenro mag goyo mbulu e yiero madundo nenore modhi nyime yo makare pachoka. Chal ma kata kamano bang'e olokore moko kuom chung od buche ma piemo chwe chieng' e kind jochung'. E kar chung od bura ma Kasipul, jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma kod jarit mare omonji kendo we kod hinyruok maricho e sikund primar ma Goro Sare, chal ma okelo ma jarit mare bunde e kinde ywaruok ma kamano. Monjni okelo chochni mag arita e kar goyo mbuluno kendo chuno bila mag GSU donjre kendo duoko kwi. As you can see, Mheshimiwa Kaluma has been attacked and he's bleeding. So I want to urge everyone, all candidates, there's no point of bringing chaos. Let the people of Kasipul decide who they want as the member of parliament. I want to tell our people to still come out and vote. Don't worry about what is happening. Come out and vote. These people want to cause violence so that they scare people from voting. Because they know we won. So come out and vote. You see, they have attacked me, but I'm still here. There is no issue. Come out and vote. As we encourage our people, please don't react even if you are attacked. OCPD Makarachuonyo South Philemon Sera oyango ni ondhiji 17 kod gig lweny maricho moting'o jalo ema wachore ni negitemo luorore kar chung od bura ma Kasipul kod nyamburko moro mar kido mar Probox ka obila bende medo luwo maling'ling mar fwenyo ling'any rowere moko ma ichich ni olal kod bunde jarit jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaluma e kinde mane lwenyo muoch. E kar chung od bura ma Malava, ywaruok obedo e kind kweth moko ariyo mag siasa magikone ochwe otiayo machi achiel kuom nyamburko mag jatend DCP Eugene Wamalwa kendo weyo mamoko kod kethruok mapek ka jodak okwayo kwe makende kind johera mag siasa kendo medo jiwo sirikal med arita e kinde kwano mbulu. Hii kari yenye naungua ni ya Mheshimiwa Eugene Wamalwa. Wakapika marisasi juu nini, watu wenye walikuwa kwa sasa tumeokopa, si punduki tunaokopa. Kidogo ndio mmoja mwenye kuni ile ilikuja nini kuwasha gari kibiriti na kuweka ndani. Walitoka kwa hii gari briefcase 2, sijui ni ilikuwa ni ya pesa ama ni ya nini sielewi, na wakawasha gari moto. Tafadhali tunaomba serikali, kama serikali iko karibu, iangalie mambo kabisa. Hapo vijana wenye wanafaa bunduki, kuna wale hata wanakuja na mampini, si hatuwajui. Mpaka mwenyewe kiongozi mwenyewe amefalia lakini tunamjua. Awachane na hii kura ni ya Malava. Hii kura yuko mmia. Eugene Wamalwa kaloso kod jofwambo onyiso to e yiero modhi nyime kono kendo kwayo jopiny mondo med nyayo kwe kendo jiwo arita ne jochung'. We did realize yesterday that we had quite a number of ballots that are unaccounted for because the serialization of the over 800,000 ballots printed in Greece was tampered with. But I can assure you that a person who attacks your driver, your personal driver, and injures him, is a person who is coming after your life. I have no drivers speaking today. My driver has been grievously injured. I have many of my employees who work at the hotel. 10 so far we have seen. One is still in theater as we talk. They have been grievously injured. Korka kore, jakom duol matayo yiero pachoka IBC kotelne kod Erastus Ethekon e mbui mare mar Twitter okwedo mokalo kit lweny kod tulo monenore moko kuom chung' od buche migoyo mbulu kendo singo ni gitiyo machiegni kod tend arita kwe mar neno ni duoko mar ombulu obedo makare kendo joma okelo tulo bende omaki. Cynthia Onyango, Ramogi TV. Yakoromo giwara ni mondo wadhiane kaunti ma Homa Bay e kar chung od bura ma Kasipul kama otimie yiero dichieng' ma kawuono. Chenro mag kweno mag ombulu osechopo kama chalo nade. Aonge kod duoko ka nikech Alia Beach oseikore yo makare mondo mi wane ni to chal mar kweno mar ombulu osechopo ma chalo nade. Alia Beach kiwinja isebedo dichieng' mangima ka iluo weche mag yiero chakre ne gichakre nyaka sani. Ang'o minyalo nyiso nyikwa Ramogi kama koro weche gike?
Bati osebedo tiendo odiochieng' marabora chakre sa 12 okinyi mane duol mar IBC oyawo tesene mag luto ombulu 142 ka chubana ka skul kaende mar miyo jogo ombulu 67,513 thuolo madhi e debe mar yiero jaot buchgi kuom jochung' 10 kod jochung' 10 mane wuok oko kalaro kom od bura ma Kasipul. Chenro mar gombulu gokura bati ne ochakore sa 12 okinyi mana kane IBC ne oselande kendo kado chopo sa 11 mar odhiambo to ne olor tesende te mag luto ombulu mondo koro chiw thuolo ma chako kwano aching' ombulu manogo e tesende mag luto ombulu 142 manitiere e kar chudo bura ma Kasipul bati. Gisani endi nyalo neno achiel kachiel wantiere all kata kar ombulu maduong' Tallying Center manitiere skul sekondar ma Goro Sare kaendi kendo gima idhi nyime sani en ni ombulu mathoth osewuok e kuonde luto ombulu kata tesende mag luto ombulu mopogore manitiere Kasipul kaendi kendo ikelo gi achiel kachiel kar ombulu maduong' kaendi mondo mi koro apisa mar IBC mabende ne ochung' ne tayo yiro ni endi oroyo kendo chak somo gi achiel kachiel ka giwuok e tesende mag luto ombulu 142 mantiere Kasipul kaendi. Gisani endi oko kaendi waneno ka pod nitiere ritani jogo eko mane ochung' ne yiero tesende mag luto ombulu mopogore ma pod oriedo gi laini mabor yani koro nyiso ni thoth e kuonde tesende mag luto ombulu margi osedonjo e kar riwo ombulu ma tie kaendi kendo gima dhi nyime sani en afisa mar IBC Rebecca Bwaku dhi nyime kod kolo ombulu manogo tesende mopogore kendo somo gi achiel kachiel ma otelo e chenro mar riwo gi achiel kachiel bati. Gima nyalo wacho ka ni nitiere jochung' ma bende osemolo achiel kachiel kaendi kaneno ka nitie jochung' mar ODM mano Boyd Were ma osemolo e kar ombulu kaendi otene kod jo siasa mag ODM mathoth mokalo kamoting'o gavana ma Homa Bay kandi mabende ni jakom duond bura mar ODM osemolo kandi kachiel kod jod bura mawuok e kaunti ma Homa Bay kandi magin jokanyo mag ODM kamoting'o jod bura ma Kabondo Kasipul Dr. Ivo Bara, jod bura ma Rangwe Lilian Gogo, nyawadgi ma Homa Bay Town Peter Kaluma osemolo kandi kendo giteno jachung' mar ODM Boyd Were mabende osemolo kare ombulu ma Goro Sare kandi. Bende mopore kod jachung' mar ODM nitie jachung' manochung' kar kendi ng'ene bati ng'wejni endi ne oywayo jochung' 10 kamoting'o chuo 9 kachiel kod 100 kendo aneno ka Jasmine Linda oko mabende ne laro kom od bura ma Kasipul kaendi ka otiyo kod otiko mar duond bura moro amora kata independent candidate bende osemolo kendo bedo kaendi konen olo achiel kachiel kaka chenro mar ombulu ma osewuok e tesende mag luto ombulu mopogore dhi nyime e all kaendi. Bende jachung' gi otiko mar United Progressive Alliance Raten Kotiende bende osemolo ka kendo bedo piny kolo achiel kachiel to ere kaka chenro mar riwo ombulu dhi nyime kaendi. En wuoth mosebedo marabora kendo gisani endi bati mana kaka sewacho no endo en ni returning presiding officers mano chung' ne chenro mag yiero tesende mag luto ombulu mopogore Kasipul kaendi biro molo achiel kachiel kaendi kendo gikelo duoko magi makore riwo kaendi kendo chini kanyo ne winjo ka duond jatelo kata apisa mano chung' ne yiero Kasipul kaendi Rebecca Bwaku makoro somo achiel kachiel kaka oseyudo ombulu mowuok e tesende mag ombulu mopogore. Bati kama wantie Goro Sare kaendi arita kwe ojew mapek mokalo nikech ing'eyo ni Kasipul kaendi ni kod weche nyato weche mag tulo ma osebiro ka dhi nyime mione migawo mar arita ne okelo obila moromo kachiel kod obila mag majodi manane chung' mar rito kelo neno ne arita kwe bedo makare e kinde mag yiero kendo gi sani endi thoth obila go eko mantie tesende mag luto ombulu osebiro e Tallying Center kaendi kendo gichiwo arita mapek mokalo ma onge ng'ata ma iyiene donjo e center kaendi ka onge kod gimo chuno no nyalo timo kaendi. Waneno ka nitie kata gate kacha nitie joma ne tamo donjo kaendi nikech ok oyiene ng'ata donjo e Tallying Center kaendi ka ionge kod gino endo ma ochuno minyalo timo Tallying Center kaendi. Kendo aneno ka kata oko kambi na rita peke mokalo maneno ni chenro masani kodhi nyime kaendi odhi makare maonge ng'ikruok moro amora. Parni bati maendi e chenro mogik maka wang' ombulu mawuok e tesende mag luto ombulu 142 orumo to apisa mar IBC kata returning officer mane ochung' ne yiero ma Kasipul kaendi biro koro bedo gi thuolo mar golo ayanga ni to en ng'ano endo ma oloyo kuom jochung' 10 duto mane ng'ang'ni ne kom od bura nindi ma Kasipul mane dong' thuolo bang' nek mare manen jaod bura machono kaendi Ong'ondo Were mane onegi bura Nairobi dwe mar 4 higa niendi. Bati kowe mano endo odiochieng' ma kawuono ne watemo wuotho thoth kuonde tesende mag luto ombulu kendo gima noneno en ni nitiere
nyao kabisa e wach mar jo piny wuok oko mar ma odhi go ombulu. Ni Kasipul kaendi ni kod jokwan jogo ombulu 67,513 mano ka itiyo gi register mar mane IBC otiyogo yiero mag 2022 nikech chenro mane IBC timo mar ndiko jogo ombulu manyien ne ok otim Kasipul kaendi kaluwore kod chenro mane nitie kawuono mar yiero madundo mar yudo ng'ama koro dhi bedo jaod bura manyien ma Kasipul kaendi. Koro waneno ka nitiere ng'iko ne nitiere jogo ombulu mane wuok matin ahinya e desende mag luto ombulu mane wawuothe kendo thuolo kacha ne wabedo kod twak kod apisa mar IBC ma ochung' ne chenro niendi mano wacho ni achiel kuom gigo eko mano miyo jopiny ma Kasipul kaendi ne ok owuok karom gi kaka ne paro mondo mi ogo ombulu en ni kaluwore kod luoro kod kiondko mane nego kaluwore kod weche mag tulo ma samoro ne gi chich ni ne nyalo bedo. Ma endi biro kaluwore ni Kasipul osebedo kod chenro osebedo gi weche mag tulo kod koko e kinde mag yiero ma IBC wacho ni emomiyo kwan jogo ombulu matin owuok oko. Abwoko ni okoni kaluwore gi gik mane giseneno en ni tesend luto ombulu mane oyudo kwand atamalo maduong' ne en mana atamalo 50 kende ka tesend ombulu mane oyudo kwand atamalo matin en 32. Ka okoni kwano tin mane okonego bed kamano to mano biro kaluwore kod luoro ma jogo ombulu ne nigo e weche mag tulo kata koko ma samoro ne nyalo wuok e kinde mane timo yiero ma kamano. Bende odiochieng' mangima no ka obila ne timo kachero kata ne gicherore e gwenge mopore wards 5 ma Kasipul kaendi maneno ni ng'ata mane nyalo kelo koko kata nyalo kelo tulo ne okiedgo ka ne sirikal osekosingo kendo maendi ne waneno ka nyamburko maderom 15 mag Probox kod kachiel kod nyamburko mamoko ne obilo mako kendo sani endi udinegi tesendo obila ma Oyugis kaendi kaluwore gi gino me obila wacho ni ne gin nyamburko mane tiyogo kod yudhe mane chano rocho kwe Kasipul kaendi kinde mag yiero kendo rowere maromo 23 bende bati obila ne omako kendo sani nitiere tesendo obila ma Oyugis kane oyudgi kod ketho mar ting'o gige lweny magalagala machiwo koyiego kane gicherore godo wards mopogore Kasipul kaendi ma obila wacho ni ne en tim mane nyalo kelo kiondko e chuny jogo ombulu. Ne waloso kod komanda mar obila e sub county ma Homa Bay kani Lawrence Koilem mabende ne otelo ne tudo weche mag obila kachiel kod ng'iyo kaka ne rita kwe dhi makare e Kasipul kaendi mane okone ne gikawo okang' mar neno ni onge rowere mane nyalo rocho chenro mane dhi nyime niendi kendo kaka ne jatend migawo mar arita Murkomen ochingo nyoro ni ne ok ginyal yie mondo mi rowere makode rochi chenro ma Kasipul kaendi mane omiyo ne obila ol kaendi maneno ni onge ng'ata mane nyalo rocho chenro mar yiero mane dhi nyime kaendi chakre sa 12 okinyi mane oyaw tesende mag luto ombulu nyaka sa 11 ma koro ne olore kaeto chenro mar kwano ombulu bende dhi nyime. Bati be kik wiwil ni ne waneno ka nitie muti moro mane obedo kane omonji jaod bura ma Homa Bay Town Peter Kaloma bende nitiere aol kama wantie sani niendi ka luwore gi gima notimore ka luto ombulu mag Oro Sare kendo mana kane wasewacho chien e Ramogi TV ni bunde kata bunde mar jarit mare mane omaye kod kweth rowere mane omonje ne obila mago kwach kich ne osetimo kenda ma oyudo bunde no endo gi lisasi 16 mane nitie bunde no kendo sani endi okane kar kano gige lweny mantiere tesendo obila ma Oyugis ka obila dhi nyime kotimo nonro to gen jomage mane omulo bunde no endo mondo luokor gi dwaro mar duond chik nikech giwacho ni nyaka ne obila wacho ni nyaka ne giwuok motegno mar manyo kendo yudo bunde no nikech samoro ne joma ne bunde no ne lwetgi ne nyalo tiyo godo e nyayo maundu Kasipul ka achiel kod gwenge mamoko. Koro nyaka sani batia ni chenro te mag go ombulu ne osetieki sa 11 mana kaka wacho no endo kendo gima dhi nyime sani en koro returning officer kata apisa mar IBC ma biro golo dwoko ayanga mar kar chung burani ma Kasipul dhi nyime kod somo dwoko achiel kachiel kaka giwuok e tesende mag luto ombulu kendo pod gidhi nyime kod yudo dwoko kaka gimedo donjo e tesende mag luto ombulu kaendi. No wapenje ni to oneno ka thuolo mane ma Kasipul nyalo bedo go mar ng'iyo ni to en ng'ano endo ma oyier kaka jaod buchgi manyien kuom jochung' 10 gi eki to ne okone ma biro luwore gi kaka sanduge mag luto ombulu ochopo kande ka wuok e tesende mag luto ombulu mopogore kawacho ni kar sa 6 ma kugwen ma piny loko godo odiochieng' ma kawuono nyalo biro yudo ka gisetieko chenro mar kolo kendo riwo ombulu te ma wuok e
tesende mag luto ombulu 142 e wards ma abich ma Kasipul kae mondo koro bed gi thuolo mar lando ayanga ni to kuom ji 10 mano chung kalaro kom od bura ma Kasipul endi en ng'ano endo mowuok jaloch bang' ka jo Kasipul osewuok oko mar koro yiero e jaod buchgi manyien ma koro bro telo ne kar chung bura ni endi Bati. Mano erokamano nyali abicha penjo mara mogik kali samoro sama ikweno kama siso mako joma nogo ombulu kata bed ni chik to dwaro ni ka ng'ato osego ombulu to dok pacho dipo ni nitiere jomoko ma pod iwinjo ka duondgi nyalo lidho oko mar kar kweno ka gichiko mana itgi mondo giwinje ni to ng'ama inyalo land jaloch kaka siso jaidh ga oganda inye to mago mogo ombulu dipo ni ma nyalo timore Agoro Osare kama ikwane ombulu ma Kasipul gie sani. Bati wacha dire ne jopiny to koro negi siso ahinya mar ng'eyo ni to penj mana gitimo duoko chalo nang'o gini ne ochalo penj nikech ne gin e debe mar yiero ni kuom ji 10 gi ne giyiero ng'at achiel madhi chung negi e od bura kendo ang'eyo ni jo Kasipul ni kod siso ahinya mapek ahinya mar ng'eyo ni to ombulu mane igo wuok nang'o mana kaka ne wacho chien kae ni endi kare ombulu ma Agoro Osare kae endi onge ng'ata ma inyalo yiene ka ionge kod gimomiyo inyalo donjo e kar luto ombulu ni endi kata mano jochung' mane ochungi eki ne omege chik ni ok dwa ni gidonjo kod johera magi mathoth manyalo kelo aricha ok bed makare koro jopiny kata ne gin gi siso Bati to wanyalo nyisogi ne giket mana kanye Ramogi TV kanyo wendo kachiel kod radio Ramogi nikech wabiro miyo gachiel kachiel ni to kit ombulu mane gigoyo biro wuok machal nade to geto ok oyienegi mar donjo e holo kaendi nikech obila nokoni ka giponi gichiwo thuolo mondo mi jopiny odonj kaendi to nyalo kelo koko ma samoro kata chendo madhi kaendi yor kweni ok nyal dhi makare. Maendi be naneno ka obila mathoth no oketi obedo akicha kor chiel kata e skul oloro skul tema onge ng'ata manyalo tujo kata kor chiel ni pa odonjo go kaendi mar winjo kata neno gi wang'e gino ero madhi nyime kor penjo no nyalo wacho ni japiny ok oyiene mar donjo kaendi kendo gibiro yudo gigi ka walando gi achiel kachiel ka IBC biro koro golo duoko ayanga ni to en ng'ano wendo makoro wuok jaloch yiero ma Kasipul ma bank wuono ni endi Bati. Anya Ali Abich kuom kinda megi sinani mesetimo chakre ne pinyru kugwen ma nyaka sani bende piny ochimo kama oloko dichieng' machielo kata kamano pod in kanyo mar neno ni adieri oyudore ne nyikwa Ramogi kendo giket wang'gi e wang' jowi mar Ramogi TV mondo kik giket geno kuom gik ma samoro kere kod kata mikeyo gi joma oko podhi mag lando weche. IBC kolando to Ali Abich biro miyo achiel kachiel duoko ma uyanga kod mano ma osidhi kod duol momi teko gi ting' mar lando duoko makamano. Erokamano Ali Abich omedo kwayo ni ngima makare gi kinda e kinde midhi nyime luwo duoko kaka ilando kata kaka ikwano ombulu e kar kweno ma Agoro Osare ma yudore kar chung od bura ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Nyakwa Ramogi mano Ali Abich jafwambo marwa achiel kachiel kowuok Agoro Osare ma en kar kwano ombulu maduong' e kar chung od bura ma Kasipul yiero adundo manotim kawuono. Ka wasudo Nyakwa Ramogi ni jaod bura ma Saboti